Yaure okinyi ma kawuono odiochieng' mar tich ariyo tarik 30 dwe mar 8 2022 Nonro mar Oboke machiegni nyinga Jesse Omondi an gi The Standard to kod Daily Nation. The Standard: Security chiefs fight off rigging claims. Giwacho kanyo ni jogo mabende koro chung'ne weche mag arita kwe kata kamiti no wacho ni koro gin weche miwacho e wigi kotenore kanyo to kod wach mar dhiro mondo land Raila Amolo Odinga gin mariambo kendo koro nagise duoko Chebukati kaachiel kamishona mabende koro nicho luongo nyingegi. Low voter turnout worries election observers. Wacho ni koro kwan ma jopiny mane nitiere kuonde mitime ombulu odiochieng' mano manyoro bende en gima koro kelo luoro ahinya kata bende koro ne kelo penjo mathoth e kind jochuo wang'. The buck stops here. IBC chairman Wafula Chebukati miwacho ni koro gimoro amora koro chung' kuome ka. Iwacho ni bende koro bende duol mar IBC bro kadho penj no mano mar doho mameni to bende gin ga thuolo gin kendgi maonge ng'ato ma bende koro sondo gi koso. Kang'iyo kanyo The Daily Nation ite mano mokwongo ite election mad by low turnout as voters keep away. Nyiswa ka jaka tipo matono no ka hall mano Mombasa kocha cha odiochieng' mano manyoro gol ka booths kuonde ma ji chuoye tek kata bende goyo ombulu ka ma dhano jago ombulu kosedonjo ne gin nono ba seche ma bende noket pichani en nono kendo koro clerks yue nikech onge ji kata line apani ngaji ne bira ng'ato wuok ot to bira direct to donjo onge line kaka nicho ne tarik 9 kuchucho kwan ma ji mathin ahinya kendo nitie kuonde moko bende nitiere ka iwacho ni kwan ata malo 30 mag jogo ombulu duto te ma bende koro nowuok oko kata 30 omiyo en picha kanyo Kakamega County, Rongai mano mayudo Nakuru, Kitui Rural mayudo Kitui kaniko Kacheleba, West Pokot gi Pokot South makuone mabende ni time e yiero. Postpone polls in 8 electoral areas finally held. Wacho kanyo ni nitiere kanyo yiero go mabende kono timo odiochieng' mano manyoro kendo koro dwoko idhi gol sasa kochakore gie sani. Bende tipo kanyo gik mabende timore seche mag yiero no. Jaod bura ma Nakuru East David Gikaria bende kanigolo kanyo mondo mi ket arita kwe mare kaluwore ni jopiny bende koro nwuok kode tung' mosuo Kiamunyu mixe kode seche mabende koro ne itude kanyo to kod chiwo asoya ne jogo ombulu. Local cute vote at Olorwo Primary School in Kacheliba. West Pokot bende boneno kanyo bende janeno ka koro line moro ne nitiere seche ma jo West Pokot nowuok oko mondo go ombulu. Legal shutdown as poll hearing begins. Ichako winj bura mano chwale Supreme Court odiochieng' ma kawuono chakre saa 5 bende bone nyise achiel kachiel kowuok Supreme Court Milimani kocha cha bende koro en bura ma bende koro iluongo ne pre-trial mar odiochieng' mano makawuono idhi neno ko kinde biro kanyo kendo kanyo ma koro idhi ng'eni to chike mage ma bende koro idhi keti kata kamano bende wach modonjo go kinye no oseketi nyaka kanyo to kinde adi ma bende idhi dwar ma mago weche ma bende idhi lerne kinde go koro idhi neno kinde kawuono pre-trial conference ma bende dhi chaki doho gi judges 7 mag Supreme Court koro keke wuora ahinya kineno ka okinde kawuono ok orwako uniform gi ka mar otenge ka kawuono ok girwaki koro kiny kichako winj bura tibo neno gi kanyo gi tai gi ma white to kod robes gi ka mano e kaka bende koro no nyisgi. IBC 6 from petition Ruto pleads Ruto wacho kanyo ni mondo koro IBC ogeng' dwa ni mondo koro IBC ogeng' nyiso doho mondo koro IBC Ruto wacho dango 6 members of the Electoral Commission from participating in presidential election petition. Idwa ni commissioners mago maromo 6 mago mag IBC Ruto dwa ni mondo koro ne geng'gi kata kamano gin wago weche bende pre-trial bo winja nene to wetgi oko koso oyo. Azimio capitalize on IBC split to push in petition. Azimio keto kanyo ahinya thor wach margi pogruok mar ja IBC kaachiel ma en achiel kuom gigo bende gidhi dhiro godo burano. ODM poll agents files affidavit in support of Ruto. Wacho kanyo ni agent mar Raila Amolo Odinga kendo keto kanyo chwalo bura e doho ka bende koro
nitiere ka jowacho ni Eric Atuma wacho ni one of the election result form attached in the petition filed by Odinga last week is fake. He claims the copy of Form 34 attached to the affidavit of Mr. Odinga is not the electronic copy is submitted to the party after completion of tallying. Koro nitiere agent moro mar ODM bende koro sero kata bende wacho ni osiro loch mar Ruto kaluwore kanyo kod form mabende koro nochwalo. Owacho ni mabende mabende jo ODM notero cha ok chal gi mabende koro nooro. Koro en bende achiel kuom jogo mabende koro wacho kamano. IBC defense voter turnout figure in response to Raila's poll petition. Mago weche mabende koro nitiere wacho ni koro wuok oko mar jopiny ne gin kwan 64 kod 0.67. Mago weche mabende koro nitiere kanyo. Ka ite mayege nitie mana weche go mag ohala, weche go mag thieth, weche go motendo pogore gi pogore nyaka mag pinje maoko. Katoke kae NLC in trouble as account are attached over debt. Iwacho National Land Commission nyaka gi sani koro nitiere weche dhani mag weche mago mag omenda kaluwore kanyo ni koro opok gi chulo osache mag ji kaachiel ka bank margi yande bende koro nitiere. Iwacho ni gin gi pesa mar Professor Tom Ojienda $397.3 mondo bende gimiyo Professor Tom Ojienda. Mane kaka bende koro do nogolo mondo mi gichul pesa no. Koro mago weche bende koro nitiere kanyo. Security chiefs fight off rigging claims. Head of public service who chairs the national security organ tells Apex Court they were worried about tension building the county. Wacho ni chagidhi mana ir Chebukati kane jopiny oserito ahinya. Koro ne gidwaro ng'eyo ni to ang'o mabende timore. De nitiere chandruok moro amora miyo koro lendo pok olend nyaka gie sani. Ang'o momiyo bende koro dwoko mane nyiso e mbui maber ka jopiny bende neno. Koro nyaka gie sani koro chung' ok dhi nyime. Magi gik mane gidhi wacho to ok wach mane gidhiro mondo koro land ng'ato. Mano gima ne gidwoko ne doho bang' kane oseluongo nyinge. Supreme Court sets out plan for hearing petition. Nitiere chenro kama oketie kanyo. We have allowed the media to broadcast the session live because we don't want to run in problems with the crowd management during the proceedings. So wacho ni koro jofwambo kata ute mag fwambo biro nyiso achiel kachiel mondo mi koro japiny bende kantiere ote kata bedo kamoro to koro inene lo achiel kachiel. Ruto wants dissenting IBC commissioners removed from case. Mano dwaro ni commissioners 4 mag IBC ka mondo koro gole bura. Mano bende no kwayo. We have proved our case beyond doubt. Azimio leaders tells court ni gichiwo neno moromo. Gichiwo neno moromo. Mana bede itimora when ICT boss denies the intrusion of IBC portal by third parties. Iboneno kanyo jogo mabende gin jo IBC mabende koro chung'ne wechego mago mag tudo kod lony manyasani. Iwacho Michael Ouma mabende en director mochung'ne ICT owacho kanyo ni onge jogo mabende koro nicho donjo e portal makamano. Mago weche mabende koro nitiere kae. Gin mana weche mag Supreme Court, weche mago mag buche ite mara uchiel bende mana kamano. Security Council denies trying to influence presidential poll. Kennedy Ogeto nitie kanyo, Solicitor General to kod Kennedy Kihara mabende en jagoro e afisi mano mar ker to kod Head of Public Service jatend mochung'ne jotich. Gine ma bende koro gine e kamiti no gi dwoko ma yande ni chakore tudo gi kanyo to kod IBC. Raila's witness maintained results were altered in the IBC server. Wacho kanyo nitie janeno moro mar Azimio owacho kanyo ni ji mathoth ahinya yande no donjo e server mano mar IBC. George Njoroge, the managing director mar East Africa Data Handling, bende koro no wacho kanyo ni forms mago manowuok e polling center mabende nobedo downloaded oketi kendo chako ndiki gik manyien kapok nodhi ochako keti kendo e kanyo. Mago weche bende nitie ka joneno mathoth ahinya. Low turnout in Kakamega, Mombasa despite public holiday. Boneno kae ka nitiere ji nitiere olwal polling station Kacheliba bende ka ji nitiere line kayudo ka mage ji makwanore ji 10 manitiere line kendo nena ka koro nen wuok matin ahinya. Kenyans focus on presidency's misplaced action is in the counties. Mano pa jandiko moro owacho kanyo ni keto pachi ahinya e kom mar ker ne manyaka bende koro konyu en gima ok onego bed ni paro. Kot pachi e gavana mari gi jotelo mago bende yiero ere kaka ginyalo konyi. Mano e gomiyo nokel koro loch gwenge machiegni to kodi nikech
koro kiket pachi ahinya ni kom mar ker ni koro en gima nyaka bedgo ibed gi ker. Gavana nitie, MCA bende nitie ma onego bed ni koro konyi nikech mano ng'ama chiegni kodi menya yudo kata pile ka pile. Woman fit to stand trial for murder of her husband. Timiyo moro ka bende koro itudo to kod nek mar jaode gwenge mag Eldoret. Kama bende koro iwacho ni budhi tere. Form 2 student arrested for burning dormitory. Mano nitiere japuonjre moro ma bende koro maki Ober Boys mano gwenge go mag Rachuonyo East Sub County kochacha. Kendo koro jopuonjre go auchiel kuom gi bende koro iwacho ni otudore kod manyo nosemakgi kendo koro ibiro geno chwal gedo kana lornegi station obila Maringa. Mago weche bende koro nitie kod weche mago mag tuke kae machopo e giko mar minono mar Oboke nyang'iyo matut ahinya kendi gi kinde mari mabiro. Rito basani nyinga Jesse Omondi.